wadhi achiel e party kae. Nitiere joma neno ni tungni mar party ni ng'enyne wuok e familia maru. Mabe nitiere jodong joko wak gi jodolo moko mano wacho ni gibiro bedo kodu piny mondo go mbaka. Nitie tiende koso ma tudhi mana loso. Mano onge tiende ni wach ni ok aneno tungni. Ka nyaka wuoro wuok wacho pache moro to daktari bende nodhi gi wach party cha. Macha nyaka wuoro en tungni mane. Mane kama udogo buoga go ni kata kana nyaka joma tindo ok nyal loso. Ok be no loso to kapo no wacho kamoro no uneno no oginene wabo loso ka family tano kaneno gi mane nyaka wuoro wacho kacha ma to wach ni tungni. Wawe mondo joma oko geko wacho gik moko wach kanitie tungni e party kae an pok awinjo ni wan joko dinga mokelo tungni wang'e kuma wuokie pesa mang'eny michiwo tiwuotho go up and down to gi rikni ni mondo atim gik moko gi e tungni wawe kelo ni wach wan kata kawuone kadonje ne ginene mabe jo piny mang'eny kamina nan driver bende an gi jama represent mane wacho to wan to nyaka wuor mane waoro nyaka maloni da ko winje duonde be mo mineno ka wuok abiro kokingega an ja siasa bang' kan nasebedo nyaro dinga naduoga bedo ja siasa koro miyo kagolo ni kata opinion nagi okapa nagolo ni gin machan nyaro ginga nikoro na cha onge wiya moro matin an gi wiya tan ga gi pacha to pacha no ema wacho nini wini gi wiye ni gi pache ok ni joko dinga ni ema kelo tungni mano would be wrong onge kama wasedonje waonge kata mana gik mang'eny miwacho decisions miloso malo kage waonge koro wanta wakelo tungni nade waonge meetings mitimo kata manyo time central committee go waonge to daktari to party leader ma en natural ni nyako bedie koro ko wacho ni nitie tungni chalo ka gima koro koso daktari ema kelo tungni to okel koro ana feel ni wawe side shows mondo wawach ni ang'o makelo tungni nyalo bedo ni wuok internally e kindwa kaka leadership koso tungni nitie ng'ama bende konyo joma konyo mondo okel tungni no ng'agiri makonyo medo tungni ana apenji makelo pesa okin ba apenji ni adwa penji pesa to kaneno ka ng'eny to akeno wuok treasury akeno wuok kanye ene budget wach pesa mar party to pok omiwa malong'o an abete budget committee ma Kenya pesa mar party pok aneno malong'o matonga wach ni ng'eny to pesa to ng'eny pesa to ng'eny to mano ok en tija mondo ang'e ni ng'ano makele awacho ni nitiere kaka nitie joma feel ni gin kode gikwaye to gimiye ji to mano pod kela mana gimiluongo ni 10 point agenda